e tich mane ang'o motimo e chuny boma ma Kisumo ka kaito wadonje twak achiel kachiel machiegni. Erokamano, nyinga Rachel Anyango, an clinical officer atiyo e suptal mar Kisumu County Referral Hospital, to atiyo e department miluongo ni VMMC kata mar Nyange ne joma jowuoyi. Erokamano nyathoth ne wabedoga kod campaigns mopogore opogore mar tero joma chuo Nyange, mar tero yawuoyi Nyange. Okinyiswa mana matin nono ni Nyange en ang'o, kaeto wadonje twakwa ma bende en tiyo kod Nyange kaka achiel kuom yore mag geng'o landruok mag kute mag ayaki. Kamano. Nyange kinyalo pime yo machuok en golo pien manie duong' mar ng'ama dichuo, pien mambele manie duong' mar ng'ama dichuo kata ng'ama wuoyi. Yes, to en gima sirkal ma Kenya kortiwore gi Ministry of Health kata doho maduong' mar WHO, World Health Organization, oketo kaka achiel kuom strategies makonyowa geng'o tuoche kaka HIV AIDS ayaki. Yes. Erokamano ahinya. Wadwani wadhi mose wachni, adwani mondo mipimna maber, ipimona ni tero ng'ato Nyange kata Nyange en golo pien mamalo mar duong' ng'ama dichuo kata ng'ama wuoyi mondo mi oyud kaka inyalo geng' tuoche mopogore opogore kaka tuo mar ayaki kotenore kod migawo mar weche mag thieth mathurka kachiel kod riwruoge mamoko kaka World Health Organization kod piny owacho ma Kenya. Okang'eyo ka nikelona pichni moko Recho mwabro ng'iyo ni to en kanye migolo tigole nang'o kotenore kod weche mag Nyange gi, mano ibro nyisowa bang'e kaka wamedo sudo e chenro ni. To kata kamano twakwa maduong' Recho odiochieng' ma kawuono en tiyo kod Nyange kaka yor geng'o landruok, intervention mar kute mag ayaki. Ere kaka ma konyo Recho? Ma konyo nikech kaka duong' mar ng'ama dichuo obet, nitiere gik ma nyalo miyo landruok mar HIV AIDS otimre mayot kokalo kuom duong' mar ng'ama dichuo. Ka waluongo kanyo ni foreskin. Koro foreskin ni emigolo sama watimo Nyange. Koro sama ogol foreskin ni to mondo ng'ama duong' ma dichuo kata ng'ama wuoyi mondo oyud tuo mar ayaki kata kute mag ayaki bedo ok mayot ahinya kaka ng'ama dichuo ma pok oter e Nyange. Nikech ang'o matimore foreskin nitiere gang'o, ere kaka kute gi nyalo yudo thuolo mar dak mayot e foreskin ka inyalo mana leronwa mana matin nono? Yes, mokwongo e foreskin kae nitiere gik miluongo ni HIV receptor cells. Gin gik mamiyo kute mag ayaki yot mar donjo e duong' mar ng'ama dichuo samoriwore gi ng'ama miyo. Namba 2, foreskin nieri kata pien manie dho duong' mar ng'ama dichuo en pien mayom. Koro samoriwore gi ng'ama miyo onyalo yudo lacerations kata nyalo miyo yud tears e foreskin kanyo. Koro miyo kanyo bedo mayot mar yudo kute mag ayaki. Mathoth ne itime nikech ng'ama dichuo tiere kaka pien no yom ma onyalo yudo yiech kata onyalo yudo hinyruok manyalo kete thuolo mamalo mar gamo kute mag ayaki. Inyalo pimonwa mana matin nono ni e seche ma ng'ato osenyuol kata seche ma nyathi ma wuoyi osenyuol, okang' mane ma onego beni itimone Nyange kata itere Nyange? Nyange inyalo timne ng'ato ma wuoyi kachakre gi iga ka day 1 ndalo achiel nyaka kata iga 80, nikech ok en gima nyalo hinyo ng'ato, but en gi benefits mang'eny mopogore gi geng'o kute mag ayaki. Mokwongo okonyo gik manyalo bedo kaka STIs, iluongo ni nyeye. To nyeye mokonyo en iluongo ni ulcerative STIs kata nyeye makelo adhola. Nyeye makelo adhola e duong' mar ng'ama dichuo, mamiyo kanyo bedo gi yot mar yudo tuo mar
kata kute mag ayaki. Yes. Iwacho ni chakre ndalo achiel nyaka kata higni 80 to e higni mage maber ga mokalo nikech inyalo wacho ni yudo thuolo e ndalo achiel ka samoro e jumbe 2 samoro higni 50 higni 60 higni 40 higni mage maber ga tero ng'ama dichuo nyange. Higni go te ber kitero ng'ama dichuo nyange, lakini thothne jomoko ohero ka gitimo ka gitindo nikech ng'ama nyathi pod chango mapiyo moloyo ng'ama duong'. Lakini kaka WHO kata Ministry of Health oketo en ni gidwaro target the sexually active. Joma nyalo yudo ayaki mayot ema negi target mondo otimnegi nyange mondo konywa mondo kik wayud kute mag ayaki gi e yo mayot kokalo kuom the foreskin mar ng'ama wuoyi. Yes. En penj laktar kawuono wang'iyo yore mag tero joma chuo nyange kaka achiel kuom yore ma itiyo godo e geng'o landruok mag kute mag ayaki. Opimo kata ni e seche moter ng'ato nyange tigolo pien ng'ama dichuo manyimeno mabende wacho ni thothne oyomyom ga manyalo miyo ng'ato yudo kute mag ayaki mayot mokalo. Wach mar tero ji nyange ni okipimnwa ni e gwengewa mag Nyanza ka ong'eny maromo nade kata en gima ji oserwako kod thuolo machalo nade? E gweng' ma Nyanza ka itime e kaunti mar Homa Bay, itimo nyange kaunti mar Kisumu, kaunti mar Siaya gi kaunti mag Migori. To notim kamano nikech noyud ka gwenge kata pinje maonge nyange kaka pinje mag South Africa kata pinje mag Uganda notime nonro kata research moyud ni joma otimnegi nyange nigi atamalo 60 mondo ogeng' kute mag ayaki moloyo ng'ama ok otimne nyange. Emomiyo gini nobedo rolled out in Kisumu County or in the Nyanza region mondo okony jowa nikech wan kaka joluo kitwa gi timbewa nok watim nyange. Wan kane wakalo e okenge mar bedo ng'ama ng'ongo nwagolo lekewa mapiny auchiel. To kaka joma moko nyalo paro ni sani koro watime nikech joma moko time kata dhoudi mamoko time, but wan watime in the medical department mana mondo wageng' kute mag ayaki. Yes. Ilero no kacha ni thothne e gwengewa mag kaluo kaka Kisumu ka, Homa Bay, Migori, jowa ok ter nyange to kata kamano sani time to ok ni time ni nikech jomoko time ni koro wadwa ni mondo wafitin to watime mar kaka yor geng'o kute mag ayaki. Aneno kikelo na picha moro ka picha ni aneno ka gima itero ng'ato nyange ka to seche mitero ng'ato nyange ni onge gimoro miketo ne ng'ato mar miye nindo en gima itimo ka ng'ato nendo kama koso to ka thuolo marom nade anja? Nyange ka ng'eny ahinya to en dakika 10, lakini mondo kaw the whole process kaka kuom chakruok kibiro e clinic mokwongo ipuonji mar nyange, ipuonji nyange, ipuonji kaka inyalo ritori mondo kik iyud kute mag ayaki, kasto ichaki sign consent form ma miyo daktari thuolo mar timo yeng'o ni e theater mondo gimoro amora kotimore to kik iwach ni you are not consented. Koro mokwongo en ni ichuoyi sandan mageng'o rem kata makweyo rem. Mar ariyo iwacho ni en minor surgery. Koro minor surgery en itime minor theater, ok en theater maduong' cha. To kata nyithindo matindo kaka ma higni 12 kadok chien ojaherga kitimo nyange e theater maduong' kata iluongo ni the major surgery. Mano itho dendi te. Lakini mwatimo sani mar nyasani en mana miketo ne ng'ato local anesthesia kata gima geng'o rem mana kama itime nyange no kende, kasto idhi adhiya mbele nikech koro rem ok iwinji. Mana kaka ineno kaka ng'ano nindo kanyo no itime ka onena nena kendo ok owinj rem. Kaka owuon in bende itimo nyange ni itero ji nyange, itimo ne ji gigi duto te mipimo na koso? Yes. Isetime kuom thuolo marom nade? Asetime since 2013. Kitera tera ji nyange?
Yes. Erokamano ahinya. Kuom ranyisi, adwani mondo imiwa ranyisi nikech kini chenro mar penj laktar wapuonjore kendo wadwani mondo mi johera mar chenro ni maneno chenro ni one gima timore owuon. Made beni wantiere gi thuolo samoro diterowa mondo mi wane to kata kamano onge wach. Ka ponono ni ng'ato biro abo mi ranyisi achiel kuom jowagi kata obiro iri mondo mi itere okang' nikech wacho kacha ni ikuongi puonjo ng'ato manyisi kaka achiel ariyo adek otendo kod weche mag nyange kod machop materi nyange kaka waneno kani kod kaka ibiro ritori bang'e no. Okang' mokwongo iwacho ni en puonj ni en ang'o, pimnwa. Mokwongo ipuonji gima nyange en kaka wawacho ni nyange en ng'ado pien manie e mbele duong' mar ng'ama dichuo. En mana pien ma oko no kende eming'ado, oko interfere gi any anatomy mar kanyo nikech nitiere jok ma wacho ni kotera nyange to kabi bedo gi ngufu mar tich. To mano ok en adier. Wanyalo wacho ni en one of the myths ma ji paro ka ng'ato timne nyange. Nyange en mana golo pien cha. Koro mane gima wapuonjo. Kasto mar ariyo wapuonji ni nyange kaka ogeng'o. Gik mogeng'o en kaka achiel, nwasewacho nogeng'o kute mag ayaki. To kogeng'o 100%, ogeng'o atamalo 60. Mar ariyo, ogeng'o nyeye miluongo ni ulcerative STIs. Gin nyeye manigi adhola. To mar adek, wan gi gimiluongo ni UTIs. Kata tuoche mag dag lach. Koro mago e gik mogeng'o achiel ariyo adek kuomgi. Wanyalo medo moko gik moko kaka phimosis. Phimosis en sama pien ni en very tight. Omakore ahinya gi duong' mar ng'ama dichuo ni kabisa makoro ok onyal ridore chien. Koro mano be miyo ga ng'ato bedo gi rem. Kata seche moko onyalo ridore toke, pien ni nyalo ridore toke, tiluongo mano ni medical emergency. Mani luongo ni paraphimosis. Koro sama gima kamano timore to ng'ato nyalo kata lose that very organ. Koro mage gik ma nyange konyo apart from HIV prevention kata geng'o kute mag ayaki. Mamano en puonj michiwo. Inyisi gimomiyo gima nyange en, inyisi gigo ma odhi timo, kae to bende ichak inyisi kaka itime kod dakika ma itime. Inyisi kaka itime. Mokwongo wanyisi ni nitiere 2 types of surgery. Nitiere kaka inyalo yeng' diriyo. Mokwongo en yeng'o ming'ado pien ni oko titweyo kuonde magolo remo kasto itwang'. Kasto wan gi mar ariyo miluongo ni shang ring. Koro en ring miketo kanyo kuom mano to ema en gima obiro manyien masani. Kendo jomo oluoro sindan, nitie jomo oluoro sandan, koro gin iwiro negi yath miluongo ni topical anesthesia. Koro kar chuoyo sindan mondo okwe rem, sama itimo ni surgery ok iwinj rem, to iwiro yath e wiye kanyo, alafu iketo ring no. Koro ring ni idhigo dala, kasi duogo bang' dala 7 tichaki golo ni that ring miluongo ni shang ring. Kasto ka wasetieko puonj mag kaka itimo surgery, wachak wamiyi puonj kaka idhi ritori dala. Nitiere yedhe mimiyi magin mana yedhe rem kende emimiyi, kasto gi kaka idhi ritori, gi kaka idhi neno kaka in dala. Nitiere gik miluongo ni complications. Nikech magi gik ma nyalo timore bang' surgery. Kaka ng'ato nyalo chwer, kata rem nyalo bedo mang'eny. Koro gik makamago to wapuonji mondo kineno gik makamago tinyalo duogo mapiyo piyo mondo konyi e sama chon. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ileronwa kacha ni thothne wantiere ga kod tudruok e kinda tero ng'ato nyange kachiel kod kute mag ayaki ma bende pimonwa kaka timore kod gimomiyo ng'at moko ter nyange nitiere kod thuolo mar gamo kute mag ayaki moingo jago no moter nyange. Kikidi mabor kike sudi wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. This December, twinkle, twinkle, little stars. How I wonder what you are. 'Tis the season for you to have a blast. Explore and learn. 1, 2, 3, 4, 5. We've got you covered on View Sasa. Travis, Paul, over here, quick!
And for parents, no need to worry. You can be sure the content is safe for kids. And oh, it's going to be exciting. Let the little ones enjoy their favorite shows only on Viusasa. Successful, popular, lovable. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ongerewa ni nyasaye ngima manyaka chieng. An giluonga ni Lavenda Ubuya, ajal mowara hero Yesu kaka jawar madhod chuna, nyakwar Ramogi Juang, abiro ka mondo mi akwanu hawe maber e kinde mag nyasi mag Christmas. Ruodhwa mondo ritu. Amen. Kata sim, tupo site. Piga lukukula wa ajabi. Wa ajabi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisubari mambaru mekamna meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso Sabichu Tieno. Mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni sabund miti man kod chocolate ni kod omega 6 fatty acids, vitamin C kod magnesium machango pien del mokethore. Nyieno cells mag pien del kendo konyo e bedo kod pien del mayom. We bwana, ngoma timi, we rigi stress mangeny, relax Kao time ni, chwad luku, tokelezea, wadwa chamge mabwana, kacha ntire nyiri mad noma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious, nitire thing, kacha thing, long neck, short neck, brown bottle, akoma chandi bwana, nitire chimo kila ina, nitire gimora mora, tokelezea bwana, wadwa chamge ma, stress, we rigi stress bwana, wacha, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial *811 *282# to get Wachamgima. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar wadhi nyime kod twakwa makawuono kaka yore mag nyange nyalo duoko chien gamo kute mag ayaki. Wantiere ka kod jalony marwa kendo pimonwa seche ma idhi e osiptal kata od thieth gima timore. Wacho ni namba 1 en yore mag puonj. Ipuonji ni to en ang'o ma idwa timni, to en ang'o monego beni timo, to en ang'o gini ma chenro ni biro konyi godo kaka tero nyange, gima biro konyo godo ng'ato. Kipimno mana matino no tudruok mar tero ng'ato nyange kachiel kod kute mag ayaki. Tudruok mane ma ontiere kama chiegni kopogore kod pien mamalo ni bedo kod thuolo mamalo mar hinyruok, kopogore kod kute yudo thuolo ma ginyalo podo godo kanyo kuom seche mang'eny. Ang'o kendo man tudo ariyogi? No yudore ni pien ni en pien ma kata ko okobet e duong' mar ng'ama dichuo to okonyo moloyo ka entiere kanyo, nikech kaka nawacho chande ne entiere
HIV receptor cells e pien ma igolo sama itimo ne ng'ato nyange. Mar ariyo, ng'eye mag STIs, ulcerative STIs, bende nyalo miyo yudo kute mag ayaki kokadho kuom foreskin mar ng'ama dichuo ma pok oter nyange, bende nyalo miyo iyudo ayaki e yo mayot kokalo gi that foreskin, emomiyo watimo ne nyange. Kamano. Kute mag ayaki chal nade e gwengewa mag Nyanza ka? Nyanza ka indi en at 14% of the total country population. Notim the prevalence en 14%. En malo moingo gwenge mamoko. Kore momiyo no wakaw circumcision kata nyange as one of the interventions mag duoko kute mag kata geng'o kute mag ayaki mondo kik landre e gwengwa mar joluo koni. Kotenore kod report ma imiyowa ni ni kwanda tamalo ni malo mokalo kipimo kod gwenge mamoko, tero joma chuo nyange no kochako nyoro, bende no kochako higa mokalo. En gima osebedo ka dhi nyime kuom higni ma ogwaro koro. Pogruok onge kosango momiyo kwani podi malo kata odoko ni wantiere kod chenro mar tero joma chuo nyange mar neno ni waduoko chien landruok mag kute mag ayaki. Mana kaka nawacho, en achiel kuom ways mag interventions mag HIV. Nitiere mang'eny kaka PrEP, ma en muonyo yath kapok idhi gi ng'ama ikia chalni. Koro en mana achiel kuomgi. To osekonyo nikech sani ineno ka e gwenge ma ayaki nitiere mang'eny, en joma mine ema koro sani nigi gamo kute mag ayaki ahinya moloyo joma chuo. Kendi wacho ni age group mar between 18 to 34 years gine magigamo kute mag ayaki mang'eny. Koro idwaro ni mondo age group ni ema wabed ni mondo wa keep up kata watim a lot of sensitization on HIV kata gi circumcision bende mondo wa win this fight against HIV AIDS. Ilerno kachari sani joma mine gamo kutegi mang'eny moingo joma chuo, debe ni ang'o momiyo? Gimomiyo to nyalo bedo reasons mang'eny. Mokwongo nikech joma chuo osetimnegi nyange mang'eny. Sani wan at about 75% more than man kane wachako timo nyange in the year 2007. Koro sani eri waneno ka joma mine ema yudo ema gamo ayaki mang'eny, gamo kute mag ayaki mang'eny moloyo joma chuo. Koro kuom the interventions mosebedo kwa timo, waneno ka one of the interventions mosebedo ka konyo en circumcision. Koro wadwaro ni mondo this age group, nikech kata ka osetimnegi nyange, age group between 18 to 34 years ema nigi kute mag ayaki, ema gamo kute mag ayaki mang'eny sani moloyo joma moko. Aniseleronwa gimoro ka jalony marwa kata kama daher mondo minuonwa mana matin ni seche ma ng'ato otere nyange, thuolo ne mar gamo kute mag ayaki oduok piny kod kwanda tamalo 60 ma en kwanda tamalo mang'eny mokalo. Kata wantiere kod yore mamoko bende mar geng'o landruok mag kute mag ayaki magin kaka tiyo kod raboyunga. Mago be gik ma wapuonjo sama ng'ato biro e clinic modwaro ni mondo yud services mag nyange. Wapuonjo gi ni ogeng'o mana landruok gata malo 60. Koro 40 ni in iwuon ema koro ineno kaka inyalo geng'o tuo the 40% modong'. Koro achiel kuom gi en tiyo gi raboyunga. Mar ariyo en abstinence, kata irito nyaka chieng' ma iyudo jabathi moro ekinyalo chako bedo gi kata riwori gi ng'ama miyo. Kasto mar adek en bedo gi one partner. Mago e yore moko ma wanyisogi manyalo geng'o yudo kute mag ayaki. Ma en puonj michiwo achiwa chutho to e yore gi duto te mag geng'o kute mag ayaki pimonwa kacha ni achiel en tero ji nyange kwanda tamalo 60, weche mag abstinence nyalo bedo kwanda tamalo adi kama?
Kinyalo paro Abstinence is 100%. En 100%. Aya kae to weche mag tiyo kod raboyunga. Tiyo kod raboyunga en about 99%. 99%. Nitiere ga masira moko mabende timore ga mocho kata raboyunga obarore kod gik makamago. Kapo nono ni kwada tamala achiel no with the 1% no otimore, onego bed ni ng'ato timo nang'o? Kotimore to nitiere gimiluongo ni PEP kata post exposure prophylaxis. Idhi e osuptal tipimo ka in ga Ayaki, ka ionge go timiyi yedhe manyalo gayo kutego mondo kik nyage dendi. Ma yedhe miluongo ni post exposure prophylaxis. Yes. Jomoko osebedo gi paro mopogore opogore ni weche mag tero ji nyange ok gin weche wa kaka mag joluo, bende jomoko bende kata odoko ni pimo nitiere yore mopogore opogore ma itime godo to pogi bedo kod yom mar paro nikech en voluntary, en gima ok chul godo ng'ato, en gima ipimo ni apima ne jok ma samoro pod nigi paro ma pek kachiel kod tek gineno pek. Diher mondo minyisgi ang'o odiechieng' ma kawuono? Daher mar nyisogi ni wan gi yore mopogore. Kaka nawacho, nitiere joma oluoro sandan emomiyo ok gibi, kata nitiere joma ok ne berne. Koro ka giyudo puonj sama gibiro e clinics gi, nikech they are open to everyone. Sama gibiro to giyudo puonj kaka mar ni bro konyo gi geng'o tuoche kaka Ayaki, bro konyo geng'o mopogore ga Ayaki. Nitiere tuoche mang'eny kendo mopogore mogeng'o, one of them being cervical cancer ne joma mine. Gima duong' kendo ma nyalo wacho e cervical cancer en niya, foreskin mar ng'ama dichuo ni nitiere kute kaka miluongo ni human papilloma virus ma en odak mana e foreskin mar ng'ama dichuo. To sama en gi human papilloma virus to nyalo miyo ng'ama miyo that human papilloma virus makelo cervical cancer kata penile cancer ne ng'ama dichuo. Koro maendi bende konyo gik mang'eny mokalo mana HIV kende. Emomiyo kata joma nigi Ayaki, kata joma osebedo gi kute mag Ayaki be nyalo timo nyange kopogore gi joma pok ogamo kute mag Ayaki. Ibo pimo no kanyo maber, ibo pimo no kanyo maber nikech en point ma daher mondo mi ochop ahinya ne nyikwara Ramogi Ajwang' ni kute ma samoro nyalo kelo kansa mar yor nyodo mar joma mine thothne akum joma chuo ma bende samoro ok oter nyange nikech kanyo ema kutegi pondoga, ema bende kanyo gidakiega. Omiyo pod dhi duoka kuma ne wantiere cha mondo wageng' tuoche mag nyie, mondo waduok kute kaka landruok kaka kute mag Ayaki achiel kod thuolo mar yudo cervical cancer nyaka ng'ato ter nyange. Kokamano to nyaka obede kod yo moro mar ritruok mondo mi oket kanyo obed maler matin koso? Yes, lakini kaka nawacho ni maka gin sexually transmitted infections. Koro sami bedo ni riwori gi ng'ama miyo to en gi human papilloma virus, kata to in ema in the host, nikech kanyo ema gidakie kendo ginyak mang'eny sama ng'ato nigi foreskin ma pok otimne nyange. Koro kanyo ema ginyakie kendo onyalo transmit to the partner very easily. Ka pod foreskin chani kanyo. Koro kanyo ema kutego nyakie, kute mag human papilloma virus. To ene mokelo cervical cancer ne joma miyo. Maka ber to jotere nyange, jodhi nyange dhi geng'o gik mang'eny mokalo. Geng'o gik mang'eny mokalo. Awinjo kimulo kamoro ka bende kotenore kod jogo ma osegamo kute mag Ayaki kod dhi nyange. Samoro iseyudo kutegi to dhi nyange ni bende nipimonwa kacha ni ogeng'o gi kwanda tamalo 60. Yeah, benefits mamoko manitiere kaka human papilloma virus no. Seche ma isegamo kute mag Ayaki tineno ka ngufu mar dendi mar fight infection odok chien. Koro sami yudo human papilloma virus ni to en obro nyak piyo e dendi ma iyudo ka inyalo yudo penile cancer. Koro gik makamago ema watemo prevent, and nitiere gik mang'eny minyalo prevent kitimo nyange mokalo nyaka HIV. Nowasewacho ni en tuoche kaka nyeye, nitiere gik tuoche mag UTIs kaka nitiere tuoche miluongo ni ulcerative STIs. Oko geng' te, but ulcerative STIs to geng'o.
Ero kamana inya chiren penj laktari mbi nyalo tudori kodwa kokalo e mag tudruok ma pile pile mondo mi penji penjo mora mora kotende kod dhi nyango kaachiel kod geng'o kute mag ayaki. Gwengewa mag Nyanza nitiere kod thuolo mamalo mokalo kata wawacho kacha ni landruok mag kute mag ayaki ni malo. Kaito bende gima nyocha ne wayudo ni jogo magamo kute gi manyien wadendo kacha ni new infections bende ni malo. To ni leronwa kacha ni wach matero ji nyango ni bende nochakore chon. Mani wachonwa kacha ni yore mamoko bende nyalo miyo ng'ato gamo kutegi. Ere kaka wanyalo timo kaka jogo mantiere gwenge mag Nyanza mondo mi waduok kwani piny nikech ka ne waneno statistics tipimonwa kacha ni new infections ni malo mokalo. Yore mag tero ji nyango osebedo ka kuom higni mang'eny. Weche mag puonj osebedo ka kuom higni mang'eny. Debe ni ang'o mok watim kare kata ang'o monego bed ni watimo kare moingo kaka wasebedo kwatimo. Gima anyalo medo wacho en ni kopogore gi Nyange monego bed ni wa educate our young people nikech ineno ka joma nigi higni 18 nyaka 34 ema nigi kutegi moloyo, gin ema gigamo kutegi moloyo. To nikech ma ok en timwa kaka joluo, kaka Nyange ok en timwa kaka mar joluo, dwarore ni mondo wamed puonjogi mondo ging'e kaka ginyalo geng'o tuochegi kendo gipuonjre kaka ginyalo ng'eyo ber mar timo Nyange. Ma enena puonj. Ero kamana nyagwenge moko bende ji chiwo puonj. Gima pod ok ang'eyo gima omiyo gwenge wato pod kwan mamalo nitiere kata new infections, jogo ma yudo gamo kute gi manyien, kaito bende mana kaka ni wacho cha thothne sani bende koro mantiere kod rawere wadendo kacha ni ma pod tindo chakre igni 19 kanyo nyaka 25 bende sani kwan gi ni malo saidi. Debe ni ang'o matimore e kind higni gi momiyo kochopo kanyo tineno kodhi malo kendo ochako dok piny mana matin. Gima timore en ni puonje ma pod ok gi accept nikech iwacho ni Nyange osetim lakini this target group of between 18 to 25 or 34 years gine ma pod gin matek ahinya kendo gine ma idwa ni mondo warom kodgi ahinya kendo wamed puonjogi nikech ok gin open to this concept of circumcision kendo mondo ging'e wach mar gamo kute mar ayaki kendo kaka igamo kute mag ayaki. Koro puonjni ema wadwa ni mondo waket malo ahinya kendo strategies nitiere mang'eny moseket gi Ministry of Health mondo omi wageng' kute mag ayaki at this kind of this age group. Kata Nyange be sani that is the target age group ma we are targeting nikech gine ma waneno ka gigamo kute mag ayaki mang'eny. Kikidhi mabor kata matin kikisudi waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa hivi. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Kinde mar morni kodwa ka. En kinde mar chiwo gi hera ka wadhialo hono gi nyuol mar ruodhwa mosiko. Tudri kodwa e wende mag sikuku. Ka iwer kod jower mihero, uwero wende mabeyo mag sikuku. Tudri kodwa ka wawer kendo wapako e kinde mar nyasi mar Christmas ni. Wanna wish you a Merry Christmas. Mane Ramogi TV. Jamere madochu na penji gi muolo kama.
Aduda madochuna penyigi muolo kama Giri mane makope goyo Giri mane makope goyo Mari mane machieng chamo Mari mane machieng chamo. Aduoko erokamano makende ni nyikwa Ramogi. Anakwayo nu manawe maber mar Merry Christmas kod Happy New Year. Nyasaye mondo mi otelnu. An Elawija Kabonyo. Asanteni sana. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina anaitwa Dani Nikidinji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi, sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote, unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Found all the commissioners basically seated there, and I explained to the chairman what the results were all about, and all the commissioners were seated there. At that point is where now issues basically erupted. Jochung mag magawa mag Serena kod Yaya ochopo nyima put manono commissioners mag IBC kendo yango ni commissioners ang'wen go ne ochopo e magawa go. Commissioner Irene Masito kwedo report ma onyisi tipo mar CCTV. We are still doubting. Although there are results, they bear the index numbers, the school code. Now, that's why we are making an appeal. We have had sleepless nights. Morpodo kwako skunde kod familia bang duoko mar penj mar KCP ka skul moro Bungoma to kwedo duoko kendo dwaro mondo nuonono penj go. Obilo mako da nyathi manyocha olodho wang'e kaunti ma Kisii kendo ichano chwale e doho. Machiegni kendo penj laktar kaka RAMOGI TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha yore ma atero ji nyango nyalo geng'o landruok mag kute mag ayaki. Wapi winjo kacha ni nitiere kaka ka opogore kod kute mag ayaki kende, nitiere tuoche mang'eny, chandruoge mang'eny ma inyalo geng' kotenore kod tero ng'ato nyango. Ma bende ni pimonwa maler kacha ni en golo pien del, en pien jomachuo mamalono. Seche ma ogole ni nitiere thuolo mamalo ni ng'ato ok dhiga mo kute mag ayaki, to kata konyalo yude en kod atamalo 60, tiende ni 40 en mare en owuon. Adwani mondo wang'e ne wach mar age group ka ani wacho kacha ni thoth gi pok oyie kata thoth gi pok wach mar tero ji nyango ni odonjo negi maber. Utiyo kod yore mage mar puonjo gi kendo mar nyiso gi. Utiyo gi yore mage mar chopo kuma gintiere, nikech thoth ne wayudo ka higni gi pod ji nitiere kuonde tiegruok mopogore opogore kaka colleges, universities kod kuonde makamago. Erokamano. Yore mwatiyogo en kaka media, kaka sani wawani penj laktar. Wamiyo ging'eyo weche mag nyange, kaka gik ma nyange konyo. Mar ariyo watiyo gi community health workers. Jogo bende tero wach e gwenge nikech gine magichopo. Watiyo gi barazas, kaka chief barazas, wadhi e gwenge wabet gi chiefs, wamiyo gi puonj. Mopogore gi mano bende joma bire osuptal gite both male and female, nikech gini en tuo ma yudo both male and female. To joma miyo be nyalo konyo joma chuo e dhie e nyango. Koro wamiyo gi puonj, ji te imiyo puonj mondo ong'e the benefits mag bedo circumcised. Koro mago e yore ma watiyogo mondo wami the public the information mondo gibi mang'eny, nikech wane ma wahinyore
sama pok wadhi nyangu to wan ema wahinyore kaka joma chuo, kaka joma miyo wayudo ni human papilloma virus ka giyudo to wan bende wabedo infected. Koro mago achiel kuom gik ma watimo mondo wa sensitize the public. Erokamano ahinya. Iwach ni gini en gima mako joma mine nyaka joma chuo, joma nyiri nyaka joma yawuoyi. En okang' mane ma joma mine nyalo donjo e tijni mondo mi gijiw kata joutegi ma gidak godo ma samoro pok oter nyangu mondo mi odhi mondo mi oyud service ni? Nikech kaka nileronwa cha en tiji duto te, to nitiere chuo moko ma pok gidhi gidak gi mon ma gin min utegi. Bende nitiere gima joma mine nyalo timo mondo bi ochwal gini odhi ong'ala machielo? Yes, joma mine wa encourage mondo gibi gi joma chuo. Nikech mondo ng'ato changi kosetimne nyangi kao jumbe 6. Koro chemoko ng'ato nyalo penji ni to sama pok ariwora gi ng'ama miyo jumbe 6 tadak kode ot. Mano abro wacho ne nang'o. Mane gimomiyo wang'iso gi ni biuru mondo ubi kamoro achiel, mondo wapuonju kamoro achiel, mondo ung'e berne kaka odhi konyo ng'ama dichuo, kaka odhi konyo ng'ama miyo. Kasto joma miyo be nigi nyithindo wacho ni nyange ichako tim from day 1 nyaka higa 80. Koro joma nyithindo matindo gi, they are under the care of joma miyo ma they are their mothers. Koro gin bende ginyalo encourage nyithindgi ma jowuoyi mondo bi mondo timnegi nyange, nikech biro konyogi kata koko konyogi sani e geng'o kute mag ayaki to nyalo konyogi e mbele. Kaito bende samoro kwa nyalo mana medo matin, inyalo yudo ni seche ma ng'ama miyo osedhi mopuonje maber ma onyise ni gini dhi kawo jumbe 6 kata dweche 2, en bende pod onyalo jiwo mana wuon odgi ni wuon nyithinde ni kata doko ni magi ma wabro wuotho wuodhni kanyakla mondo mi kata baba ni bende obed gi kwe mar chuny kaachiel kod mar paro. Kik opar ni dweche 2 gi samoro gimoro nyalo timo. Assurance cha bende joma mine ber ka chiwo ne joma chuo mondo mi giyud thuolo mar yudo mar chango ka tok timo negi nyange. Erokamano ahinya, mar chango tok ka osetimnegi nyange ka gintiere kod kwe ni weche gi duto te biro bedo mabeyo. Daher mondo mipimnwa ni seche ma oseter ng'ato nyange, ere kaka onego bed ni oritori? Koro wadonje kar ritruok ka. Ni ng'ato osebiro, misepimone, misepuonje yore gi duto te, misenyise ni magi e berne, misenyise ni thuolo mag yudo ayaki biro dok chien kod kwata tamalo 60. Ritruok tok nyange ni ochalo nade? Ritruok tok nyange chalo kama. Mokwongo idhi ketni bandage. Kose ng'ad pien mogol oko, tiketo bandage kama adhola odong'e cha. Koro kose ket bandage kanyo, tidhi dala gi bandage ni. Koro bandage ni igole tok ndalo 3. Koro tok ndalo 3 tiwalo bandage oko, kasto idong' kanyo ler. Koro meaning ni 3 days gi kanyo okik pi dhiye. Koro tok ndalo 3 kokinyalo luokori, to kendi luokori aluoka kaka niluokori kawaida, onge special treatment moro minyalo ket kanyo, en mana luok kaka kawaida. Manyiso ni nyange tok timo surgery mar nyange en very easy to take care of. En mana luok kende gi muonyo yedhe mag rem. Kende ema ng'amo timne nyange timo. Yedhe mag antibiotics ma samoro nyalo gayo kute mopogore opogore ma bende thoro ga dwaro kuonde ma dhola nitiere, mano bende nitie? Antibiotics ok wachiw tok timo nyange. Mokwongo gina yedhe mag kweyo rem kende. Yes. Ok wachiw antibiotic number 1 nikech itime under aseptic technique. Aseptic technique en gima nyiso ni kanyo ler. Ogol bacteria te manyalo kelo infection kanyo nikech en kama daktari emo ng'ado. Koro kanyo ka pok daktari ong'ado kanyo, to kanyo o make sure ni kanyo ler, gik motiyo godo bende ler. Koro kik ng'ato dhi kowuok e osiptal omiye yedhe mag rem kende to wacho ni dong' ka en odong' adhola, adhi anyiew antibiotic. Hapana. Mana gik momiyi e klinik ka emitiyogo. Kiyudo infection tiduogo e klinik, eka imiyi yedhe mag antibiotic. Mayudo thuolo mag infection bende nitiere piny kotenore kod kaka nilero cha ni en ritruok modhi maber chuth. Yes. Erokamano ahinya. Chendo en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wasebedo ga kod weche moko maliekore, myths and misconceptions kotenore kod tero ji nyange. Mage ma ithoro ga winjo kotenore kod tijni, nikech tijni isetieko migni mang'eny. Mokwongo, the first myth en ni
koteri nyange to ngufu dok chien. Nwasewacho ni pien kende emigolo. Onge ngufu mora mora mabodok chien. Mana pien cha kende emigolo. Pien makelo kute mag ayaki no. Kende emigolo. Modong to magite. Onge gima ogolo kata omedo. En mana pien cha kende emogolo. Mara riyo, iwacho ni koteri nyange to en yo mar komo nyuol. Ok en yo mar komo nyuol. Kata ng'ama ne ose komo nyuol chon, ok nyal bedo ni koro kotimne nyange to koro dhi komo nyuol, kata odhi chako nyuol kendo. Koro mago e myths ma wasewinjo. But onge nyange ni mana golo pien cha, kose gol pien to kanyo dong intact. Onge gima dhi kethore kanyo. Yes, nikech joma timo nyange ni gin jomolony. Kik idhi tim nyange e bungu nyalo hinyo duong' mar ng'ama dichuo kata ng'ama wuoyi. Thothne iyudo ka ni diere kuom thuolo mang'eny ok time ga e siptal nyocha biro machiegni ni thothne ni time ga e bungu. Tiwacho kacha ni kik idhi time e bungu, kik idhi time ka jo black, dhi mondo mi time e siptal. Rach mar time ka black en ang'o? Mokwongo rach mar time oko mar osiptal. Mokwongo nitiere gik ma iwacho ni the risks. Nitiere risk mag bleeding. No wacho ni sami timo ni nyange to ing'ado pien. Kasto itweyo remo machwer mondo kik chwer. To sami dhi time oko to ng'ato ong'adi to remo nyalo chwer mokalo kamondiki. Minyalo kata tho. To kata kitime oko ng'ato nyalo ng'ado marach mang'ad kumok onego beni ong'ado. Midong' ni kata koro ok onyal tiyo. Koro mage gimomiyo wa encourage joma chuo ni mondo obi e osiptal mondo obed gi jomolony mong'eyo gima timo ema mondo timne gi nyange. Erokamano ahinya. Wantiere ga kod wach machielo ma bende osebedo kadhi nyime kendo en pek mathoth joma chuo osebedo godo. Gionge ga kod kwe ahinya ka gibiro e siptal kata gibiro e clinic to giyudo joma nyiri kata joma mine kaka in ni ema terogi kata ema timonegi terogi nyange. En adiera koso? To Ok en adier. To kaporo ni seromo godo, ere kaka idil kod wach machal kod ma? Yes. En adier to be ok en adier nikech e osiptal nitiere ji mopogore opogore. Wan gi dakteche ma mine, wan gi dakteche ma chuo. To be kata ka ichopo e osiptal to in gi yiero mar yiero ni an ka daktari en ng'ama miyo aikwayo. Iwacho ni client rights. Onyalo wacho ni an kopimore gi dini na ok ane ka anyalo timo nyange gi ng'ama miyo. Lakini thothne chakre na chak tijni pok aneno ng'ama dagi ni an daktari ok timna nikech en ng'ama miyo. Adwa dwoki chien matin. Kamoro kanyo ni lero ni tok osetimne ng'ato nyange ni wacho ni kot ponono time e siptal. Kaka wanene picha ni en kama itimo kama ler, ma gik mitiyo godo gin gik maler kod weche makamago. Kae titwe ne ng'ato bandage kuom ndalo adek. Tok ndalo adek no igolo bandage kato ngimani dhi nyime kaka pile. Kidieny machielo ni pimonwa kacha ni nitiere ring mani luongonwa ni luonge nang'o cha? Shanring. Shanring. Shanring ni en bende koseket ne ng'ato ni kwacho ni kuongi iwiro yath kato bang'e kokirwako ne ng'ato shanring ni obedo godo kuom ndalo maromo nade? Ndalo 7. Kuom ndalo 7. E ndalo 7 gi shanring ni bende tiyo kod bandage koso enena kien kaito process no en ang'o matimore e diere ma magi duto te timore nikech mar bero mar surgery teri sipimonwa maler. Wadog ka shanring ka mana matin. Kanyalo lieko mana matin tu, shanring en ring miketo kanyo mondo kik remo chwer. Mana kaka bandage cha samoket bandage to en mana mondo kik remo chwer. Kata kwa wasetweyo, bang' ka waseng'ado, ne watweyo mondo kik leche mondo kik remo chwer. Koro maendi to onge tweyo leche. Koro ring cha ema tiyo kaka usi manyalo mako kanyo mondo kik remo chwer. Koro en ok ket bandage, mana ring ni koro ema serve kaka bandage. Yes. Ere kaka ng'ato onego bed ni rwakore seche ma intiere gi bandage, seche ma intiere kod shanring ni, onego bed ni odhi tich, onego bed ni ngimane ma pile pile bedo nade? Ngimane ma pile pile dhi mbele kata ka ne pok otimne nyange. Nikech en kaka nowacho cha en minor surgery. En gimitimo ni tidhi dala. En gimikawo not more than an hour e osiptal. Nikech puonj, but the surgery itself kawo less than 10 to 15 minutes. Yes. Koro ngimane dhi mana mbele kaka ne en kane pok otimne nyange. Kapok watieko iwacho ga ni par niguru kata ging'eyo tudruok mar tero joma chuo nyange kod kedo kod kute mag ayaki. Anwa se wacho ni mokwongo
pien ni nigi receptors mag HIV, emomiyo igole. Mar ariyo, onyalo hinyore e yo mayot, koro kendo nyalo yudo ulcerative STIs, mamiyo kute mag ayaki nyalo donjo e pien no mayot. Mano emomiyo wagolo pien ni. Mar adek, wayudo gik moko tuoche kaka human papilloma virus makelo penile cancer to kelo cervical cancer ne joma miyo. Mago be e gik ma ogeng'o. To gigi eke mamiyo landruok mag kute mag ayaki bedo mayot sama in gi foreskin ni. Erokamano ahinya ne jogo ma samoro pok odhi mondo mi oter nyange, wach mogik madinyisgi kotenore kod chenro ni e penj laktar? Wanyisogi ni nyange en a one day surgery. Ibo kao less than 30 minutes osuptal, ibo yudo puonj, ka in gi wach moro amora to kosetim ni nyange, inyalo biro osuptal sa asaya. Ne jomoluor ni joma mine, ma klinik mana mar joma chuo. Ma klinik mana mar joma chuo. Joma chuo oyienegi biro, kendo ginyalo biro mana penjo kende, kata biro mana e puonj kende, mondo ging'e ni nyange ni to en ang'o, to konyo nang'o, to wanyalo time nang'o, kendo wami brochures minyalo dhi puonjogo nyaka joma moko mondo ong'e ber mar timo nyange. Ka ng'ato biro mondo mi otere nyange, uchaje pesa di koso en nono? Chakre 2007 nyaka sani, joma chuo itero nyange nono e region mar Nyanza kae. Erokamano ahinya. Adwoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo mari mondo mi ibi e studio chenro mar penj laktar. Kapo ni ng'ato dwa tudore kodi, obiro to yudi kanye? Obiro Kisumu County Referral Hospital, obro yudowa e VMMC Clinic. Ipenja clinic mar nyange kata circumcision clinic ni kanye, to you will be directed to that clinic. Erokamano ahinya. Amor kendo ageno ni kwachako luonge chenro machielo tibo biro e chenro mar penj laktar. Abro duogo. Adwoko erokamano makende kuom kawo thuolo mari kendo puonjowa kanyakla e yo makare. Erokamano. Mana kaka iwinjo no, chenro mar penj laktar wacho ni kik iluor kata matin, en gima dhi konyi. Odwoko chien thuolo mar gamo kute mag ayaki kaachiel kod tuoche mamoko. To bende nyaka ng'imed kod yore mamoko mag ritruok mondo mi kik igam kutegi. Mata e chenro ni en Ruth Otieno. Adwoko ni erokamano makende kuom bedo koda. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani.